Odhiambo machielo nyakorom gajwang' kaw marwa ke chendo ni mara many piny tariken 30 dwe no mar 10 higa mar 2023 bende odiechieng' makoro penj madongo ma pacho ka ochakore ayanga e counties duto mathurka mano penj mar KCP kachiel gi KIPSEA mar jograde 6 nyalo paro ni ma en KCP mogik nyakorom gajwang' ang'eni thoth oganda notimo kit somo miluongo ni 844 844 ka bende sani kawuono hemitime mogik mae KCPE bende tiyo mogik e pacho kakae to koro piny Kenya didonje kit somo manyien mano mar CBC. Ini paro nade weche go ma KCP ne time na ochal nade nyakorom gajwang' weche mage miparo wadhi go mbaka kanyo gi jalony weche mag somo mano Professor Humphrey Obora mano wadhi ng'iyo kaka koro weche dhi chalo mbele e weche go mag CBC kwa ya 844 wang'iyo ikruok moseketi gi piny owacho ikruok bende jopuonjre oseketo to bende pach jonyuol bende gin tie kod yie ni weche gi mag somo kite manyasani mar CBC dhi e yo makare mano biro mana bang' weche manyien nyakorom gajwang' to mokwongo wachawo gi mago mwami opek. And they had well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. Na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu. Penj mogik mar KCP ochakore kawuono kamar grade mar 6 bende jopuonjre ochako e Kenya mangima. Ya shule wenye wanachunga mtihani ni kawaida ni wawili, lakini kuna ile operation ambayo kawaida inaendelea kwa sababu hii ni ile ambayo imekuwa na mambo ya banditry and all those things. Ne ochuno jolweny rito moko kuom skunde gwenge mabaringo kaluwore gi luoro mar arita e kinde mabende obilario ne miruti onego kako penj go. Apenjo ujo turo bentie kata siwan sitatin manige maram. Wakwa eni mondo kelnwa barabara mano singo nwa. Jopiny ma Migori ywak kaluwore gi chal marach mar ndara ma Masara kocha Momohoro e sub county Manyatike. Machiegni kendo nyakorom gajwang' wantiere gi Belinda Dhiambo maloko na weche go Dhiambo makawuono bet thuolo mar miwa pachi live marote machuok ari adeka ocheno no kabinde wantiere live e Facebook, YouTube kacha duto orwake pachi Dhiambo makawuono inyalo medo oro ote mag hawi makare ne jopuonjre mago mabende koro timo penj mago mag grade mar 6 mar KIPSEA kachiel gi jopuonjre matimo penj mar class 8 mar KCPE parne magi e jopuonjre mogik makoro timo penj nyakorom gajwang' omiyo en thuolo mari nyalo medo oro negi otego mag hawi makare machiegni ramany piny nyinga Lydia Okeyo. Piny owacho koni skunde duto mag sekondar ok bi medo menda mag somo ne jopuonjre mag klas 8 ma ochako penj odiochieng' makawuono e kinde makoro gibiro donje klas 9. Moyangi jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mano ochopo e skund primar ma Kikuyu Township kachiel gi jatend piny Kenya William Ruto. Kaka Judith Mondi lero no agikone jopuonjre duto biro dhi e klas manyime ma ok orang maksi magiyudo. Giko ne odiochieng' ma osebed ka irito higa mangima kod jopuonjre mag grade mar 6 kachiel gi klas 8 chopo. Otas mokwongo mar kwani pogo ni jopuonjre gi kar sari okinyi. E kaunti ma Nairobi, kowuok e skund primar ma St. George's, jatend migepe Musalia Mudavadi kachiel gi apisas mamoko mag somo ne ochopo mar keto seye chakruok mag penj go. Musalia ukoni gitiyo machiegni kendo kanyakla kaka piny owacho mondo migi ne ni penj ma ochakore kawuono otimie yo ma oyangore gino ma omiyo giduto giwuokie apise gi mag chopo e centers mag penj. Actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. That is what we are seeking here. E kaunti ma Kiambu, skund primar ma Kikuyu Township, bende jatend piny William Ruto, jatend migawo mar somo, apisas mag nek kachiel gi jatatije mar TSC, e kinde mamoko ne ochopo mar keto kokgi e chak penj go bende. Mashogu omedo go poro ni penj mag KIPSEA gin mana mar nono nyalo mag jopuonjre to ok biti go e keto jopuonjre go e grade mar junior school. That exam, Your Excellency, is not for placement but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have now classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed. Ruto, bende ne okoni giseketo ikruok makare
ma otelo ne keto jopuonjrego e klas 9. Gilero ni skunde ok bi medo omenda mar somo mar sekondar higa manyien. Na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. It's not increasing their fees when they go to form 1, and all of them who are here are going to be placed in form 1. We have enough places. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such. Higani maromo jopuonjre milion 2.6 timo penj mar KPSEA gi KCPE kabende ni higa ma piny Kenya goyo e oriti ne penj mag KCPE ma osebedo kuom higni 38. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopuonjre ma skund primar ma Kapinda Sum me county ma Baringo no timo penj mar KCPE kod KPSEA e buarita magir ka jolony ma KDF ema no tero penj skund no kendo no chiwo arita ne jopuonjre go e kinde mag penj go. Maen kaluwore gi monj ma osebedo ka itimo gi jonjore e gwenge go, monj momiyo oseloro skund no kuom kinde. Kamachielo bende obila maneri koko penj ne nyamburko margo ne maruti no nyamburko margi no nyono miruti ma onego ji ariyo kuom gwenge mago mag Dadaab. Okenyi mar wuok tich, penj madongo ma pachoka mar jo klas 8 KCPE kod mano mar jo grade mar 6 KPSEA chakore ayanga. Kata kamano, chal mar lwasi opogore sub county ma Baringo South e county ma Baringo ka arita otuere kendo jolweny omanore gi gilweny ka gichopo ka penj center ma Chemorongion, penj mitere skund primar ma Kapinda Sum mantiere kilomita 3 koya e center no. Bang' dakika machuok, jolweny go donje skund no machal kahono ne jopuonjre ma Kapinda Sum, skul ma osebedo ka ithoro lor nikech monj mithoro tim gi jonjore gwengego ma osekelo ng'ikruok e sombgi. Kata kamano, gipong' kod mor kod ilo ka ginyiso geno margi mar kadho penj go. Jolweny mag KDF oloro skund no mar rakruok gi gimora mora kata ng'ata manyalo kelo rochruok e kinde penj go, ka bende gitiyo gi nyong'ong motesni drone mafuye yamo mano mar go tarubine kur lwasi mar skund no. Kila center ina mausa mawili, lakini kwa sababu ya mambo ya usalama tumeweza kuongeza maafisa ambayo wanachunga hizo environment, wakichunga mashule na pia raia, ili mtihani iweze kuendelea kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wanafunzi wataweza kufanya mitihani yao kwa njia ya amani, kwa njia ambayo haina utatanishi wote. Kwa hivyo tunaomba kwamba washikadau tuweze kushirikiana ili watoto wetu waweze kufanya mitihani kwa njia ambayo inafaa. Skund primar ma Kapinda Sum osebedo kolor kuom higni 3 kaluwore gi monj ma kinde ka kinde ma ithoro tim gi jonjore. Kata kamano, noyawe higa ne dwe mar 2 bang' jatend piny Kenya William Ruto lando jiwarita e gwengego. Kando na kuchunga shule, kuna zile operation ambazo zimekuwekwa especially within Baringo South, Baringo North, na hapo ndio mtakutana na extra askari wetu ambao wakiendelea na normal operation. Kwa hivyo ya shule wenye wanachunga mtihani ni kawaida ni 2, lakini kuna ile operation ambayo kawaida inaendelea, kwa sababu hii ni ile ambayo imekuwa na mambo ya banditry and all those things. Arita makama biro bang' jonjore monjo skuno kod kambi mar GSU makono tichario mokalo monj manokelo rakruok e kind jonjore go gi apisa mag GSU kuom seche 6. County ma Baringo ntiere kod jopuonjre mohew 17,000 matimo penj mar KPSEA ka jopuonjre mohew 15,000 timo penj mar KCPE. Kamachielo, e county ma Garissa, obila magarita kwene oore sub counties mafafi, Dadaab, Liboi kod Hulugo mar ketarita makare na jopuonjre matimo penj go. Kata kamano, obila 2 mag GSU ne otho kama moko 4 yudo hinyruok bang' nyamburko margi manoriko chwalo tese mag penj nyonyo no miruti manotegi e bolo e gweng' ma Egedam mantiere apaya ma Dadaab Garissa, monj ma ichich notim gi kweth njore mag Al-Shabab. Obila manoyudo hinyruok no ringo e osiptal ma Dadaab kama gidhi nyime gi yudo thieth.
Kora mgajuan karabeni jaten migao mar somo Ezekiel Mashogu no mondo lando ni piny duto no chope skunde duto mathurka e wangsa skunde moko to ne odeko mar chako penjno. Maromo skunde 11 e kaunti ma Marsabit no yudo midhiero mar yudo penj kod chope skul nikech oula mapek mano okel kod koth. Gwenge ma Kaluo bende chenro mag penj no dhi nyime ka arita oride gi obila kod jorit penj. Jafwambo mar Yuto Mondi miyowa ler mathoth ewi midhiero moko ma obedo e odiechieng' mokwongo mar penjno e pachoka. E counties mamoko ma opogore kod Nairobi gi Kiambu bende chenro mag penj ne odhi nyime. Kaluo, Migori jopuonjre mar 43,137 mag klas 8 kaachiel kod 39,142 mag grade mar 6 ochako penjgi madongo e okinyi ma kawuono e kuonde timo penj maromo 815. Kata kamano, 2 mag skund primar ma piny owacho kod Mibachi to ne oyudo kinde matek e ndiko penjgo ka gini e kar thieth ma Migori County Referral bang' nyuol e yo makare. Homa Bay, County Commissioner Moses Lelan oyango ni penjgo ochakore maber nyaka e chula mayudore e Nam Lolwe. Chenro mag penj bende ne odhi nyime e kaunti ma Kisumu kod Siaya. Kaluwore gi jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu, penj ne ochopo e centers duto mag penj e pachoka e wang' sa. I've confirmed that each and every part of the country, Your Excellency, the exams have gone to all the schools. Ma kata kamano ne ok en adier kaluwore gi lipot mane wayudo kawuok e kaunti ma Marsabit. Kaluwore kod komishona mar kaunti no, nyaka kar saa 6 odiechieng', skunde 11 ne pok oyudo penj nikech koth mapek mane odino ne nyamburko machwalo penjgo e skunde. Ile mvua ambayo imekuwa inanyesha katika sehemu zetu na kuweza kuathiriwa na mafuriko. Mahali ambapo tumepata changamoto kubwa katika mitihani imetoka katika hiyo sehemu, kwa kuwa kufikia wakati huo ambapo inaelekea saa 6 za mchana shule 11 zijaanza kufanya ile mtihani wake wa hisabati. Mombasa bende koth ne obetie mapek okinyi ma kawuono, makmana ni jota penj ne ochwalore ma otero otese skunde. E kaunti ma Uasin Gishu, e skund primar mar Rapmoi kama jopuonjre 5 nyowito ngimagi, jagoro ma ongirore e migao mar somo Belio Kipsang oko ni japuonjre achiel mane oteri e od thieth ne osegol kendo ne ochopo mar timo penj. Kata kamano, Belio koni nitie jopuonjre mane ok ondiki kaka jotim penj, kata bed ni ne owinjo gi tim penj gino mabende gi nono. The one kid who was in grade 6 and who was taken to ICU was discharged yesterday and was available in school today to do the examinations. We are aware there are a few teachers who are careless and may not have registered the students for the examinations, which is a serious offense, and investigations are ongoing, and those who are culpable of not registering our children will be dealt with in accordance with the law. Mapodi tudo gi penj ma ochakore kawuono, bende en japuonj mane ondhi kod obila tich ang'wen ma okalo ka itude gi chwalo otese mag penj. Ochwali e nyim doho ma Nairobi odiechieng' ma kawuono. E nyim jang'ad buche Bernardo Choi, jalno ma oyang kaka Nicholas Gumbau ne otud gi yawo mbui 10 mane otiyogo e uso otese mag penj e nengo mar Sh1,500 kod 2,000. Bura mar japuonj ni ibiro tal kendo tarik 13 dwe mar 11 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi Uasin Gishu nyakoro mgajuan kama jota tije ariyo e kar budho mar Amazement Park e kaunti ma Uasin Gishu omaki kaluwore gi masira mar tho ma jopuonjre 5 mag Rapmoi Primar manyocha ikore ne timo penj margi mar KCPE mochakore odiechieng' ma kawuono. Komanda mar obila ma Uasin Gishu Benjamin Mwanthi noyango meko margi ka olero ni achije ariyogo idhi med geng'onegi ka nonro koro dhi nyime. Yangore ni jopuonjrego nyocha rika oter mondo mi odhi okwe wigi e kar budhono nyocha yiegi onimo kendo kelo tho margi. Went and removed what is normally a kind of a canoe that we have here and drove themselves overloaded. Unajua saa hizi ni siku za mwisho kuanza exam Monday, na pato na wajilia watoto watembee. Tunaona mbaya sana. Tunataka haki. Hii watoto wakati waliingia maji walimu walikuwa wapi?
Wakati walipotelea kwa maji, walimu walikuwa wapi? Mpaka mtoto mwenzao nasikia alikimbia kwenda kuita mwalimu. Obila mag GSU no monjo kendo luora peace governor makisi Simbarati mantira lapa kata kania lap tuke Magusi Stadium podo koyangore gima dibed ni omiyo bilago no chopo kanyo kendo ketarita mager kaka kamano governor Arati to wacho ni ntiere weche mag siasa mane ntiere wachno kalore gi chenro mage makedo gi mibadhi e county. Jafwambo marwa James Okoth miwaler. Ma echal mara peace governor makisi Simba Arati mayudore e laptuke Magusi Stadium. This is just sheer nonsense, misuse of GSU. But as a governor, I won't run away from my kingdom. I'll protect my kingdom with my bare hands against the guns and the bullets. I'm ready. Apisas mag GSU maneo manoregi gigelweny no chopokayo kinyi saa 2 to bang' moko kuom gitimo apedha e apisno motelo ne biro mar governor Simba Arati ne giluore kagichung' kasigingi. Picha e apis governor ne chalo kama. Governor Arati lieko ni nitie jomagete kaluore gi chung' mare e weche siasa kodo kenge ma osebedo kokao e lwenj mibadhi. Because I have information, and this information I know is a true information from the people who have given it to me. That indeed, there are those ones who want to satisfy. There is nothing. It's to satisfy their ego. Finally, I'll stand. If corruption will take me down because of fighting it, I'll do it. Bange, Governor kod jodito e county no dhi achiel kachiel nyaka kar log tich mar okwach kich e county kagidwaro ng'eyo matut kotenore gi apedhano. Kisii County, Paul Simba Arati has come as a law-abiding citizen to report of an anomaly, an illegality, an unlawful action or activity that was being perpetrated in his offices. Kalure gi komanda ma county ne onge apedha moro amora ka apisasgo ne tholoma na kuoro e dho apis governor no. James Okoth, Ramogi TV. Jagoro mongirore migao mar jotiche pacho kakoni piny owacho seng'ado oko kambe moheo 500 mikoni osebedo katero jotiche pinje maoko tok chik. Jatelo mane loso Mombasa koni chenro mar nono kendo puodho kembego duto mosebedo katero ji e pinje maoko manyo tich koro chako dhi nyime bang' yangore ni jotije mamoko ijwang'o e pinje maoko. Jojao koni giler koya kaunti ya Mombasa. Jagoro mongirore e migao mar jotich Shadrack Mwadime ne otimo limbe mare mokwongo e kar tiegoro were tije lwedo midendo ni National Industrial Training Authority mano e boma ma Mombasa. Kai, jatelono kata kamano ni okoni okomor gi kwan matin mag rowere mowuok oko mar puonjore tije mag lwedo to chutho e kinde ni ma oganda mathoth yuago nok mag tije. Ninaona kwamba taasisi zetu hatujazitumia vile inavyopaswa kuzitumia vyema. Watoto wetu wakuje wapate masomo, wapate vyeti ambavyo vitaweza kuwasaidia kupata kazi huko ng'ambo na pia wapate kazi hapa. Kisha na ile mikopo ambayo tunapeana, mikopo ambayo yanatoka kwa Hustlers Fund, wanaweza kuitumia waanze biashara zao. Ni mtu ambaye amejifundisha jinsi ya kuunda fridge ama kufanya electrical wiring na kadhalika, mtu aanze biashara zao. Our mandate and function is to ensure that we transform the youth and the citizens for job-specific skills training. To bang' piny owacho yango ni nitiere kambe moheo 1,000 mosebedo katero rowere manyo tije pinje maoko, jatelono koni sani gidhi nyime kod chenro mar goyo kogno kambego. Olero ni chiegni kambe 500 oseng'ad ketgi oko bang' yangore ni gichoko muom kuom rowere maginyiso ni gidhi miyo tije pinje maoko kaeto ijwang'ogi ka gisechopo kuno. Zile ambazo tuliona kazi yao ni kazi ya kibinafsi na kuwahadaa wa Kenya tumezipunguza sasa ni karibu 500 na bado tunaendelea na vetting. So that wa Kenya wajue kwamba sio kampuni zote tu ambazo zinaweza kufanya kazi ya kuwasaidia. Now this is what I want to encourage wa Kenya. Waende kwa website ya National Employment Agency. Hizo kampuni zote ziko pale kwa website yao. Usisikie tu mtu amefungua ofisi mahali fulani huwa anapeleka watu ng'ambo basi ukaenda ukajisajili nao.
The genuine ones are within our website. Achiel kuom midhieche mane oyango en deko mar chiwo oboke ne rowere mosetieko tiegore ni mar obokego ikoni wuok mana e pinje maoko. Now for the purposes of security of the certificates we are procured from outside. It will take between 2 to 3 months, and we are trying to clear the backlog of the certificates because of the change in the automation that the system was using, so that we are able to transfer the certificates to ourselves. I want to see it done. That is now a directive, from the principal secretary. And going forward, if we have the capacity of producing the certificates within, so that a young person is not kept waiting for an indefinite period of time, we will undertake that through an RRI program. Ma timore sechegi mabende moko kuom rowere Mombasa ne onyiso mor margi bang' piny owacho chako chenro mar chiwo nigi oboke mag wuoth mosebudho ka morgi en ni gidhi manyo tije e pinje maoko. Na naona safari yangu sasa imeiva pia, kwa vile nimepata pasipoti yangu, ile green pasture yangu naona nitaipata. Saizi tunajiandaa kutafuta safari za kutoka nje, kutafuta maisha mbeleni, kwa maisha Kenya sio rahisi. Sasa inabidi tutafute safari, na safari sio kupatikana na kwa rahisi kwa sababu ya pasipoti zetu, na pasipoti nimepata ndo hii hapa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dakika ni prario bang sa chela media munya kuram gajuang chendo enramany pinyero kamano kumedo kete mana kai Ramogi TV na nyisi kanyoni wagoe kodimba kayore ote magianeno ka ote chako donjo kai ramany pinchopo na maber ka antie kayole mano Pastor Collins Odindo wacho kanyoni podo kwa hai maber na nyithindo matimo penje mogik mag KCPE kod mago matimo KEPSEA Nyasaye ni kodo omiyo beduru mana gichir walemono mano kanyo otemo ya irjadolo Pastor Collins Odindo. Mak Uhuru wacho ni entiere kodwa chendo karo ticha jael mano kwayo kanyo hai makare ne Joko Wino Primary School jopuonje duto Mako Wino Primary School mantiere Migori County Suna West wacho kanyo ni okwonegi hai makare kina bende koro gidhitimo penj maduong'. Moriso Wino mar chamgi wadurongo wacho kacha ni osemolo kendo entiere kodwa chenro wacho kanyo ni oneno ka chal kagima weche mag Kenya ntiere kod kuomoko nikech sani wacho ni ging'eyo aya ntiere weche mowacho kanyo ma ok wanyal ng'e adier magi kata kamano Faith Mzomo to wacho kacha ni entiere kod ote ne japuonj kano dhi school entiere japuonj kanyo manolo kuom pi mang'ich kinde mag penjo wacho ni ne miye pi mar hawe makare haya wacho ni podo mako ne nyaka sike vile tuchengo word game kara wacho kanyo ni Ramogi TV chopeyo makare kaita Koth Millicent gi Samuel Nyabande bende wacho ni entiere kod chendo Tony Okelo wacho ni ento ko mana Musa gi hawe makare ne ja fuambo mar weche mag somo Judith Omondi haya kabe aneno kanyo ka Goroba Ofwene keto wacho kanyo ni men gi Maritha Osore ka mosentiere Gwasi kendo ne Ramogi TV sechegi men gi bende Judy Kante Kisumu Mamboleo wacho ni gi Ramogi TV nyakora mgajuanga neno kanyo kaja wendo wa Hosei Koreyo makare ka entiere county makisume studio marwa mano kanyo Professor Humphrey Obaro mabende wadhi go gumbaka kutendre kod weche go mag somo anyisi kacha ni ma NKCPE mogik kaeto bange kanyo koro wadhi donje kit somo nyasani Hosei Koreyo makare mara twak mara meny pinya koro mgajuang wayuyo matin kata kamano kwa duogo no kanyo mwalimu Quinta Budi wacho kanyo ratanga boys okona gi hai makare juanga tari wacho kanyo ni en bende entiere kodwa gi Goroba wayo matin kwa duogo nyakoro mgajuang podwa entiere kod mathoth medkete mana kai Ramogi TV. Umesikia about jipange na view sasa? Nimeisikia. Umeisikia? Nimeisikia. Sasa? Niko nayo. Umejipanga? Nimejipanga. We ni show gani wewe ni yako favorite hapo? Mi upenda sana kuwatch Beki. Beki? Yeah. Kabla wao wengine wakuwa wameiwatch, mi wanga nisha watch na waga usha watch. Yeah. So kula lunch mtu yangu. Asante sana kwa viti. Kabisa. Zidi kujipanga, participate in the draw. And you never know, maybe unaweza shinda mita 3 at the end of it in the draw. And you never know, maybe unaweza shinda mita 3 at the end of the draw. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap wa
Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Ingani cheering at Momoke lift, one way the stairs. Na Momoke ye kanyo, lift bende chal ko limok tima be. And Amoko, a lift today. Akwana mandu konya. Chegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi Tv wadhi mbele gi weche manyien. Jodak e gweng' ma Muhuru e sub-county Manyatike e county ya Migori odwaro mondo mi piny owacho ogolam mapaya ma owuok Masara nyaka Muhuru Bay kagiwacho ne giol kod singo makinde ka kinde. Jafwambo mara Jojo mami waleno koe county ma Migori. Apaya maduong' mowuok Masara nyaka Muhuru Bay e sub-county Manyatike ma osebed kaigano ni dhi go lam osebedo mana ma josiasa tiyo godo e kinde mag kampen. Josiasa kao chakre komno mar MCA nyaka kom ma jatend piny Kenya kuom higni maloyo 10 osebedo ka singo ni oganda ni kao yiergi gidhi goyo apaya ni lam, kata kamano singo ni pok ochopo. Apenjo ujo turo bentie kata C1 C13 manige maram. Sijui sisi umetuweka wapi, lakini kwa sababu hatuna barabara. E kinde manyombolo motel ne yiero maduong' mariga malufari kopare kodariyo oganda e gwego mag Nyatike wanje ten piny Kenya masani William Ruto ne osingo goyo lam apayani tok ndalo machuok bang' chamo marapis, kata kamano mae koro pok otimore. Mheshimiwa Rais, tunakuomba katika barabara yetu ya Miuru ni mbovu sana, tunakuomba tutengenezee barabara kama vile ulivyotuahidi. Ndio maana kuma wantieni mano wacho ni odonja ni itogero no barabara dongi do yie ongiwa kaka jo Miuru. Jiwuoth matiyo kod apayani wacho negi kale midhiero mathoth wera ni apayani koro rach mokalre. Mionewa kwayo jaduong' ni kiyie mondo ilosnwa barabara wani nikech omendwa kaka dhi e chiro onge, kaka wachiem, kata kaka chiemo akucha kabiro ka otamo nikech barabara rach. Sani odhi onera tieny kaka en, ratieny ochoto. Jodegego mag Nyatike wacho ni rach mar apayani ma osebedo kigane dhi go lam osethiro chenro mag dongruok ma oting'o mano mag ohala e gwengego. Ok nyal dhi maber kaka wa mama kata gi ji duto wakwaye ni mondo kelnwa barabara mano singo nwa nikech Miuru ka emano miye kura e Nyatike mangima. Rech wato kinyi godhiambo ok donje market. Watuo dako kata kani en emergency otogi e korio kapok ochopo level 5. Giwacho ni rach mar apayani osemiyo kata boma Muhuru ok nyal dongore kakoro gidwaro mondo koro goe lam. Hatuna hata bank, hakuna hitaji zote tunaenda Migori.
kutoka Migori mpaka Miuru shilingi 500. Ka opogore kod apani mawuok Masara nyaka Mihuru, jodak Manyatike bende dwaro mondo gedo mar apaya mowuok Masara nyaka Sori, ma bende gedo ni osekwamo kuom kinde malo higa achiel, bende koro tieki mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni mago hala jo Kenya koro nyalo yudo simbe molose pacho kaka luore gi payanga mar kambi mar East Africa Diverse Assembly mantiere Athi River. Siu molos kod East Africa Diverse Assembly dhi yude pacho ka duka mag fiber, jo hala mopogore duka mag Safaricom kod dukni mamoko mayudre e yor mbui. Simu no manengo ne dhiro 7,499 irango kaka mano ma ochopo lek mar sirikal mar keto kambi loso simu e Thurka. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni kambi no To overcome this critical challenge to the bottom-up economic transformation agenda, we identified the production of affordable smart digital devices as one urgent priority, as I said earlier, that will guarantee the possibility of universal digital access for the people of Kenya to enjoy more and better services and opportunities in both public and the private spaces. This partnership with local mobile operators and international device manufacturers is a step in accelerating access to high-quality 4G devices across the country. And this factory can be anywhere in the world, so we are delighted that it is here in Kenya. Machiegni pao tuke nyakoro mga juang. Riwruok matao tuke mag jotugo mantiere kod ng'ol mong'ere kaka Special Olympics Kenya ochako chenro mar manyo kendo gero mich kata talanta mag nyithindo matinde pacho ka. Riwruogno notimo limbe skund sekondar ma Maranda County ma Siaya kama ne gijiwo jonyuol mondo omi nyithindgi mantiere kod ng'ol mopogore thuolo mar gero mich e tuke. Kano we nyasi no manoyo jonyuol maromo 150 kowuok e sub counties abiriyo ma Siaya. Jakom mar board riwruok matao tuke gi Thuo Chege nochiwo thuolo ne jonyuol mar tiyo kanyakla gi riwruogno mar tiego nyithindogo gino ma olero ni nyalo konyogi e kinde mabiro. Jatend skul ma Maranda matiego nyithindo mantiere kod ng'ol nopuo chenro ma kamano ni mar gisebedo kod pek mar lero ne jonyuol kaka ginyalo rito nyithindo ainago. Adwa goyo kabado ni Special Olympics Kenya gi National Bank of Kenya kuom kelo puonj ni jonyuol mondo puonjgi kaka ginyalo rito nyithindo gi dala e yor chiemo, e yor health margi and yor kaka ginyalo bet kodgi dala mondo nyithindo gi bendo bed nyithindo machal gi nyithindo moko manie kor gweng. We had a huge team that went to Berlin in June. We won 25 medals. Apart from being ambassadors to Kenya, these children have brought glory to their families and to their counties. So as a sports organization, we are encouraging parents and children to join our organization and work with us as a sports organization to develop the talents which they may have. Team Kenya matugo tuke mag hockey kidieny mar wakeini ong'ado tiko mar donjo e tielo mar nus finals e tuke mag manyo tiko mar yore tuke mag Olympics. Kenya noloyo tim mar Ghana gonde 3 mar yebwa ma Pretoria piny mar Afrika ma milambo. Kenya noyudo gol mokwongo kokalo kuom jatugo Chebet Elina kwota mokwongo. Kenya nodhi nyime gi tugo maber e kwota mar ariyo kendo yudo gol mar ariyo kokalo kuom jatugo Bwire Grace. Kata kamano Ghana noyudo gonde 2 mapiyo kokalo kuom jatugo Bako Mavis. Okumori nomiyo Kenya gol mogik mar loch. Motelo ne tugo mar wakeini tim mar yawuowi noyudo loch margi mokwongo e group B bang' gol makende mar jatugo Masibo Robert e dakika mar 53 ni miyo gi loch e kindgi gi timno mar Zambia.
Fantastic flick coming off there from Mavis Bird. Loose ball picked up by Alice Suwiti. This is a chance. Watu weko kidieny mokwongo nyakurom gajwang' mano kidieny mano mar rameny piny kabende watieko weche manyien. Kapok wadhi kidieny mar ariyo, aneno kanyo ka Nancy Onyango wacho ni entiere kodwa e chenro. Bende aneno kacha ote mar Saida Tieno wacho ni en bende osejekin kaka pile. Evangelist Jared Ochieng Makaselo wacho kanyo ni en bende entiere kodwa nyaka giko. Kata kamano ntiere sigana morito kanyo. Irene Omondi wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chenro kanya kurom gajwang'. Bende aneno kanyo ka wacho ni hai maber donyne ochopne jopuonje duto mag KCP kod Kipsea mag Korwenje School, Dago Kanyaga, Gotagulu kod Omoya School. Mano kanyo Bishop David Mbae. Bende aneno ote kanyo mara kwacho nyingi Elizabeth Kawuok Migori to wacho ni omora ahinya gi ticha ma jatend piny tia nyako tenre kod penjgo nyakwaro yie otuma to wacho kacha no kwa bene nyathine Odrina Chieng matimo penj mar KCP Nyaola Primary School madruoth oting'ne gombalo. Mano Ivan Sege. Steve Nyakwaragai wacho kanyo ni okwane Sijimbo Primary School kod Sidindi Secondary School hai makare. William Oriema bende wacho ni okwayo ne Wycliffe Omondi kod Nyabera Primary School hawi maber. Samuel Otieno wacho ni unlocked kaka pile. Bende aneno kanyo ote mano mara Hadri Byron wacho ni candidates te ma Osembe Primary School okau ote mag hawi makare. Wacho ni entiere kodwa e chenro. Bende aneno kanyo Otis Tinga Oganyo wacho ni en live koya e piny wacho makanyam kagu. Kaita eno bende Crispina Tina wacho ni Nyangoma Mixed Sia County karo Fitho Juaya wacho kanyo ni en bende wacho ni maisha Kenya to tek. Wacho ni ji korodhio many tich. Haya, Makomolo wacho ni hai mabene jopuonje duto nyakor mbajwang' nikech sayi na mondo ang'ade kod kanyo kabende Kangondi Primary School wacho kacha ni gikao ote makare mano Sir Charles Mudhini kantiere county mag Machakos. Oyo matin kwaduogo wantiere kod twak mar rameny piny. Kik bai nyakor mbajwang' wadhi twak kanyo gi Professor Humphrey Obura mabende wadhi menyogo weche mag somo kabende KCP timo mogiki gane. Wadheng'io seche mabende koro wadhi e CBC dhi bedo nade to ikruok mage moseketi e konde duto kochakre gi piny owacho jopuonjre gi kachiel kod jopuonj. En twak mabiro mana bag dakika machoch kene omiyo kik idhi mabor. Wasebedo kanyo gi Benediang mosebedo kalo kuna weche gi kete mana kae rameny piny waduogo machiegni. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Ka en gima chal gi kakingi, to yude mana e Royal Media Services. Tarik 31 dwe mar 10 nyaka tarik 3 dwe mar 11. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro
kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro, hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito, kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakorom gajuang' en kidieny mar ariyo mar chendo mar ameny piny. Wadonje twak kanyisi kacha ni wantiere kod wendo ma en jalony e wechego mag somo iluongo ni Profesa Humphrey Obora mantiere studio ma Kisumu. Oyamiye thuolo mondo mosie nyikwara Gajuang'. Profesa oyumorero kamano kuom loso thuolo ne Ramogi TV ma en ramany piny wadwa mondo wamenye wechego mag somo. Kata kamano kapok wachako nyiswa ni to in ng'awa bende imose nyikwara Ramogi machiegni. Pero kamana inya Professor Humphrey Obora en jagoro maduong' e piny misima e weche mag talent. Ka gi dho Kisungu iwacho ni ane World Talent Federation Secretary General mar piny misima. E Africa ane President mar the African Federation of Talent. Kuom gik mwatimo, number 1, we make sure ni dhano understand gimiluongo ni talent ni anang'o. Mar ariyo, confusion mwasewinjo Kenya kae ka ji wacho competence, seche moko be iluonge di talent, wakonyo mondo ji owinji. Mogik, wan gi machine, wan gi technology manyien mwakete pinje mag Afrika sani, ma kimiya nyathi ma higni 4, 5, 6 tanyisi accurately, scientifically career mare higni 20 kata 30 mabiro. Ka in ng'ama duong' miluongo ni adult, wanyalo kata ibed higni 60, technology no nyalo nyisowa gima onego ibedi ka in higni 8 kata higni 10. Kuom technology mwatimo godo no, kuom nyithindo matindo, miyo ka in janyuol mouso dhere, mouso lope mondo ter nyathine skul, ok ichak idhi ter nyathi skul machope university kato duogo riembo peng e kor gweng' to en gi degree. Iketo pesani, iuso shambani nono. Ka in ng'ama nigi higni 60, 50, 40, to samoro niniwe skul gi akore, samoro grade mari ok ne ber nikech kwano ne ok nego debe, to inuang'o ni sani e piny in emitiyo gi talanta ni migero the biggest clearing and forwarding company ma joma university ne mindiko tich. University wagi kawo student nyaka nyama nigi masters kele company ni mondo otim attachment. Kagitika attachment nyaki sign ni gin competent ka ginyalo graduate. Chieng' miwuok midwa dhi e university go ni an ng'amuoro jo masters ka kuome. Bunga nyano kada degree mokwongo. Gidhi riembi ne fuo. Koro kanyo dugo penjore koro ng'ama fuo en university koso eni. Erokamano professor. Nikech ng'ama fuo ok diter joma riyo kuomgi kendo en mogo signature. Erokamano. Emomiyo idwaro technology manyien ma ji tiyo godo. Mogik kuma dwa wacho e kinde mane ichako gima koro luongo ni CBC ni, jomong'eya nong'eya gi Dalk Education ma joma ne wan godo e Professor Douglas Odhiambo Commission jong'eyo maber ni gigo teno akuoma. Kidhi e website mar Dalk idhi do CBC te kanyo ema nokope. To ji nochwanyore Kenya Institute of Education
bang' chwanyruok mano chwanyre gi jogo group mago noa. Anyalo paro maber kana kora gero university do Buoye kacha Nyamasaria. Professor Douglas Odhiambo ne lima kanyo mondo yudo ideas mang'eny kuome. Ne watemo konyore kode to ne ji owuore. E kuom wuorruok no kawuono wanyalo wacho ni CBC was a problem, ni a crisis. We are waiting for the catastrophe. Jatelo ichake matek kabisa kata kamano ang'nwa chak none mos mondo wakete japiny owinja nena to en tabu mane mantiere CBC en kit somo mabende nokel kanyo ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ntiere telo to kinde mag campaigns nowinjo ka jatend piny Kenya masani William Ruto masechego ne en jalup wa jatend piny nosiko wacho ni ma en kit somo bende gidhi golo oko. Dipo ni riwori gi parono? Mokwongo kabisa weri gi josiasa. An expert mane nie gino kamane chakore. Number 1, ka in janyuol chikiti kawuono ka ng'ato wacho ni niya ni en minister mar education, en jatend piny mar Kenya, nodhi puonji nyathini competence, dhi penje penj achiel to competence mar nyathi manigi higni 6, 7 kata 8, ere method mitiyo godo ming'e godo competence mar nyathini maka kore dhi puonje to ang'e ni my competence mare en method kata tool mane ma Kenya tiyo godo mang'eyo godo competence mar nyathi ma higni 6, 7, 8, nyathi matin. Ka gionge go tich dogi chalo osiptal midhiye ma onge gi kamipime ji to yedhi miyo ji. Paruru matut. Emomiyo anuoyo kendo adhiego. Kenya wan gi ji ariyo. Jomong'eyo gima timo to joma winjo gik ma jomoko ne paro to nikech in gi ng'wech moloyo jomoko kaka joma nowinjowa mokwongo. Gin ema ne gichiegni gi President Uhuru Kenyatta. Ne gikawo slogans magwa mane Uhuru yalo godo tinde TV ni kik ichul nyathi kata Bill Gates be ok nodhi bedo kiang'o kata nyathi chuno ni mondo bed daktar to koneno remo to faint kiang'o. My friend, joka nodong' gi slogans gi jokes. Gima ne nitie paro mokwongo ne onge gimoro ni CBC, ne nitie gimiluongo ni TBL. Gima jogo ma itimo e Kenya ka an okomora, lakini anyalo wacho gimogik. Gima nomiyo idwaro change system mar education e Kenya ok ne loko 844. Gima ne idwaro kiwacho gi kisungu to infuse quality in the learning process. Kaka inyalo wacho gino dhulu ang' ilok na bang'e. E gik matimore e Kenya sani ka winjogi wager uru klese mang'eny mag CBC. Klas mar CBC en ang'o? Ok en mana klas. Ka ipenjogi wasegero 20,000 classroom mag CBC. Jogo wachang'o? It was not quantity, it was quality. Makori temo wacho ni gima timore sani ok en quality, en mana quantity. Nothing. I can, and by the way, Namariek odhiongi YouTube na channel mara from 2006. Gik manawacho gitimore sani. Anuoyo ni kenda diego. Onge gimoro mibiro luongo nya wach CBC no. Maybe CBC in the eyes of 844. Gima nene onego chak timore, monego timre sani. Ere kaka wanyalo yudo quality learning e Kenya. Quality learning chakore gi 3 things. 1, kidwa loso curriculum e Africa ma ng'ato dak below $1 a day. That learning system nyaka bed ni en gima simple. Onego bed so simple makada dayo mudong gi nyakware Tana River nige idea gima dhi nyime e school. E mwawinjo kuom CBC ka wawinjo ni kaja jopuonj bende gine baro omero gi jonyuol gino omero. E system mikelo onego bed ma affordable. Nikech ji onge gi pesa e piny mar Kenya, e piny mar Afrika.
Mwawinje CBC eni pesa na ng'eny mongo ji ok nyalo jol kode. To mae mogik nyako bed futuristic. Minister mar Education onego bed niya owacho ni akawo nyathini maigni 6 e learning process marwa obiro bede manyako bed igni 19 20 kata 20 gi wiye. An kata minister awacho niya ang'eyo gima nyathini biro bedo en koro gimonega tim. I'm going to assemble resources and the tools to enhance that innate ability in your child. Mago buira no katimore. Though mage milungo ni the origins mar gimiluongo ni CBC. Omiyo anang'eyo kuma ne wachake, ang'eyo gimomiyo wane problems mwasedonje sani gi, to kendo aneno kama odhi make lokro jomoko. Ero kamano Professor. Koro sani toka. Ng'ama ok dwa winjo, to we, kech giwacho ga pile ni wan wero ga, ok wakwed, wan wachake. Ero kamano. Oko chuna, kae oko chuno gi, gin bende gibedi godo. Kamwa gike ni ok wanyadok chien Professor. Wasegi kuma koro sekete tim kendo kawuono otim KCP mogiko kwanya chako dok 844 kendo. Ere gima jopuonjo winjo tim to jonyuol nyiso nang'o to jopuonjre ma bende koro sani samono gombo ni 844 ne modhi mbele to kata kamano CBC koro chakore. Kaka iwuo chal ka gima koro winjo bed ni wadok chien kacha. Watim nang'o Professor? Ok winjo maber. Kipenjo ja Kenya gima CBC en kaja Kenya masani nyalo wacho ni en magoa. Moro nyalo wacho ni en ng'a. CBC is just a word. Kisungu luongo ni semantics. Chenyo nyingi gimoro timine mana gimada. Koro itemo wacho ni nyalo bedo ni luongo sani mano mana nying. Itemo wacho ni nyalo bedo ni ne ok jimbe kada gi nying mar CBC no. To gimonego otim ma jonego tofautisha academics gi talent to gi competence. Wawacho ni ya e puonj ma jopuonjo ng'eyo mar academic odhi nyime mar syllabus. Moloyo bago jopuonje samoro loko classes kia junior kia ng'ogi nigi. Kata ka giseblo gidhi jopuonjo puonj kaka neno tiegegi gi kaka ging'eyo. Molo bago gi gik mok ginyal. Koro identification mag nyithindo manigi unique abilities emonego wakel as part of the quality matrices. Wan kana wachako ok nwalok system mora mora. Kada ka system oloki to beda to jopuonjo dhigi mag academics. Koro adwa mi example mondo koro gino donjo ni malong'o. Gimomiyo jogo dhi adhiya nyime kada giluongo mana ni CBC no. Onge tiende chenjo gimora mora. Neche an Eldoret. Ne wanwang'o nyathi moro machiemo thago. Min gi oseteri osiptal. Jo osiptal ogolo conclusion ni onge problem. Miyo nwang'owa kama wa set up gimiluongo ni anthropobiometric method machine ma unearth innate potentials mag ng'ato. Kuwa cheko to ayudo ni lewo nyathini during prolonged labor signals no yudo gimiluongo ni skewed ganglion. Gima mano tiende niya ma nyathi ma wine coffee taster, beer taster, en gi special tongue. Joma nigi special tongue e pinyni ok kadh 2%. Gin rare people. Kidhi Kenya breweries kada joma loso wine, the wine testers ko taste wine e Kenya loso wine in bulk. Nono to wine ni dhi nono. To ka gi test magi confirm ni wine ni kare ko kenywe mang'eny. Tiwe million 2 kanyo. Koro ng'anie eno loso future ne gi lewe. An gi penja achiel kuom jo Kenya. Nyathi ma kamano kechuru wacho CBC 844. Curriculum mare, syllabus mare en mane? Dwoka uru.
Profesa kori paro ni pok wagike okang' ma koro wanyalo adieri chomo mwawach ni koro to kato koro wang'iyo competency kata mana talent. In jalony weche mag talent. Koro kata CBC neno ka gima ok odhi konye e nyayo talent mag jopuonjre. Number 1, competence gi talent gin gik mopogore. Talent iluongo ni innate and measurable. Kendo talent nigi unit miluongo ni gina. Ma average human nigi 142 genus of talent. Competence en gi miluongo ni symptom. Competence, interest, passion gin symptoms. Kaka mana ahonda, wich bar nyalo bedo symptom mar tuo moro amora. Kikawo symptom idhi loko tuo, ibiro thiedho tuo ma in iwuon ikia. Nikech wich bar nyalo bedo mar malaria, nyalo bedo mar pneumonia, nyalo bedo mar typhoid. Nyaka itim test mi confirm ni ok en malaria, en typhoid. Mano number 1. Anyalo nuoyonu wabanyong e gima watimo. Gima nonego timre opogore, lakini kata kamano ok rach. Onge gima wasewito maduong' ahinya. Wanyalo dok mane laini. Onge tiende mondo chak ketho pesa Kenya, kia ni chak iloko nying, ni chak iloko ni dogo 844 kata nying moro machielo. Wadhi adhiya gi CBC no, ena nying, jopuonjo ka ne puonjo ka, wadog chien, wawach niya, gige quality manonego wakete e learning process ka. Ne wawegi chien, koro it is about time waket gige quality cha, mos makoro ok wachak walok syllabus, ok wachak walok curriculum, every 10 years ma regime change. Mane gima temo wacho. Profesa ntiere aput manolos gi jatend piny Kenya William Ruto mana timo nonro kotenore kod CBC kaeto ne giduoko madwoko gi moko kuom gi noketi e chenro ne ka bende waneno ka pod chenro dhi mbele. Ere kama ikete rang'iny mar duoko manogol gi aput ni kaka profesa? Na awacho kinde moko ni ne wachako gi problem, manyicha wacho ni wan gi problem. President oemo kelo crisis. Number 1, ne onge tiende mondo ket another task force. Ne onge need. There was no need. And then, this is my kama kulongane okele crisis. Odhi gipenjo kata gibiro gini report. Wapenjore kendo wanuoyo. E gima chalo kama. Dongo negi kawe experts mayudo opinion magi kata opinion magi emidhi terne jonyuol gini maonge gi expertise ni. Mano mistake number 1 ok notimore. Mistake number 2, ka report no wuok to the State House makata interrogation mara report gi experts poko timore to wacho no bed implemented ma ene muchunge. Koro bang'e no kokiduogi neno ni ni subject no gol to ne watimo gini mondo nyithindo bed gi wider choices. Ni mar ki ang'o no okofwado sheria giro dhi muoch e parliament. Wawacho ga niya, kama iro chako dung'e ng'eni nitiere mach. Emomiyo kaka nawuoyo mokwongo cha, nitie kuma naaye gi gik mana ng'eyo gi kaka biro timore. Emomiyo awacho ga gik moko to nenore ga bang'e. Chon gik mana awacho gi higni koro lawo 20. Joma nong'eya gik mana awacho chon koro uneno gi sani te. Mano bende koro awacho. En mistake maduong' wach CBC ni maduong' mogik. Pok ineno e piny moro amora e sirkal ni sirkal chako gimoro to kokidwa puonjo jopuonje. Chal ka jok moko mochako osiptal ni koka gidhi puonjo daktere. Timore kanye? E thurwa ka kende emikeche syllabus ma ji pok wacho ni to junior secondary wadhi tero kure. Kokiwinyruok kokidok chien. Kaminene iro ng'eni nitiere mach. Kendo anuonu wacho no. Nitiere kama neno kama gini dhi muoche. Ei gigie
kama gigi pod dok chien kendo dok mbele, dok chien kendo dok mbele. Wan gi nyithindo matindo moket ni e klas. Wan gi jonyuol ma uso lopegi, ma uso dhogegi, ni nyithindegi biro yudo tich maduong', biro duong' ng'iewo lo maduong', kendo biro duoko negi pesa mang'eny e bengi. Yawa, ka ung'iyo gini malong'o, ng'ieuru kaka ng'ieno. Mane gima nyawacho. Koro kamwa gikeni, watim nang'o, Profesa? Ere gima owinjo bed ni timo? Gima yot mapok odwaro nwang' adwoko penjo ni e TV stations te pile. Onge gima onego wachenj kata achiel. Wadhi nyime gi CBC ni en nying. Kik iwach CBC ni timo gimoro ni puonjo competence. Iriambo. Mango joma dwa wuondo wan ya. Gidhi puonjo nyithindo kelo gweno gi tong'. Iwinjo. Gino banyong bwana. Nyithindo keluru mandas. Watimo CBC. Come on. Wabedo joma serious. Weuru jopuonjo tim gik mane ging'eyo mane opuonj gi malong'o. Machielo gi wakel mos kaka nopang gi. Omiyo somo kanyalo wacho Minister of Education mar Republic of Kenya. Pattern marwa nokelwa mokwongo gi misungu. Nokelonwa education. Ni mondo isom mondo ing'e tich. Kiseng'e tijno inwang'o tich. Mane gima inyalo neno e TV mar Mwafrika everyday. However, nitiere somo moro mopogore ma ok mar mano tich. Mano wawacho ni obedo part of the infusing the quality. Masombi miyo tijno bedo mane lweti. Tich mane idhi manyo godo tich mindiki go tichule mishahara. Kinja Afrika to teg maskio. Nyapara mari kano ol. Ka koth goye kata ka chieng' rieny kuome ni en nyapara mi. To device method makoro in koro omi knowledge tido kitiyo ne. Paruru ni ang'o monego tim e Afrika mopogore. A learning process. Mamiyo, you are not learning to be enslaved to get a job. You learn to question, to investigate, and to do it better and to do it new. Mane a learning manwaduaro. Ok nwawacho ni wa change 844 to CBC ni kia curriculum. Mago gik nonsense. System manolos chono beda koro one infuse quality. Emomiya atemo wacho kata nyithindo wuok sani ni KCP mogik. Ni koro wadhi dhi ang'o onge gima idhi manyien bwana. Japuonj en japuonj. Kwano en kwano. Geography and geography. Odhi bedo the same. Idhi puonje the same. To sani koro onge maksi midhi mege kata mana namba. Profesa, ne miyo ji namba chon namba achiel ariyo adek kaeto bende imiyi maksi inyisi ni namba achiel e klas. Ndo ka sani gino chalo bedo maonge. Ere pogruok e kinde ka? Ema timo penjo niya. Chenjo namba. Gero kilase. Chenjo namba. Gero kilese. En gima duong' ahinya manwachenjo ne curriculum. Really? Kenyans, really? Wabedo jok ma serious. So Professor nitie jo Kenya moko mabede sani. Change your number. Or maybe kikwatim exam. Do you really need to change an entire learning system? Nitiere jo Kenya anyato jonyuol mosebedo ka chuny gi mor nikech gineno ka nitie kaka gik ma CBC temo puonjo puonjre ma bende ne onge ndalo mar 844. Iyudo ka nyathi matin sani nyalo timo gik moko, nyalo chako kata goro. Iyudo ka engineers, joma nyalo bedo engineer ndalo mambele, architecture gini go gisechako ng'eyo ka ginyalo timo kuom gigi. Ok apar ka onge giboyo moro amora e CBC. Ineno nade? Apenje chon. Chon ne wan gi gimoro miluongo ni home science. Kendo ne wan gi gik moko ni kaka agriculture. Kata moi be nochako gi except ni poko keto resources. Chon ne wan gi jok manowe school e kore. Manoloso udi ma iwuoro ni en architect machalo nade. Kendo jok mang'eny e pinyni ma nowe skul e korego emondiko joma nodhi e skundgo.
kawo a few examples manyiso joma nigi dominant potentials, mano is not a very good example. Nyithindo go pod ne nyalo timo kata mago ne onge. Nitiere things which are obvious. Awuoyo gima ni malo. Patena wanyalo wacho kata niya, kata chon ne onge hospital, kwere wa bene thiedhi ne ji changa changa. Mano bene example. Yes, it is possible ka ji omi nafas mondo gitim gi moko ginyalo timo mopogore. But king'iyo gino the entirety of it, you might call me back after 2-3 years. Sani waseneno ka piny osebedo ka lokore, sani bende ji temo tiyo gi teknolojia manyasani, to kiwacho weche mag home science kata agriculture, machon ok wane ka ji temo tiyo gi yore mag nyasani, anyato internet technology manyasani. Paro mosebedo ka nitie ni CBC bende dhi yawo wi nyithindo mondo mi giket teknolojia manyasani e somo maggi. Ere pachi wachne Professor? Gimaber piny osesudo mbele. To kendo wanyalo sani piny pole for that. Piny sani osesudo mbele. Wanyalo penjore penjo achiel. Singapore, Malaysia, Korea, about 60 years ago, negichal gi jo Kenya. Gima negitimo mopogore ne en gimoro achiel. Negiyie ni learning system margi kaka Kenya bendo yie sani e wach mar CBC ni, except ni process is not correct. Ok kinyalo yudo nyathi Korea, Finland, America, United Kingdom madhi e class ma ok opim monuang. Kendo misungo penjo, apart from academics, who is this child? Misungo konuango ni nyathi bergi e PE kata tuition teacher biro mane PE no. Tiene ni misungo ng'iyo strength mar nyathi. Wan Africa pod wang'iyo weaknesses mag nyithindo. Curriculum tuition mondo jiw kama nine gi weakness. Technology is a good thing and has improved quite a lot. Kani wachugo chon gi tools mopogore, it is normal. Sani watugo gi tools masani. Mano is not a problem. Nyathi en nyathi which whether misungu kata bed ja Africa, one the same. Exposures to modern technology is a must. Mano okwanya weyo. Mano ni kare. Keno nyithindo work through gimiluongo ni inquiry, investigation and creativity. Mago nitiere. To system miwacho ni nyalo keto within the four walls of a classroom ni dhi puonjo competence, mano to kane kama dhi chope. Aneno ka achiel kuom joneno mano Kennedy Onyango wacho kanyo ni in kanye ndalo mane magitimore, owacho no winjo ka pachi leo. Kato penjo maduong' mowuok kae Professor en ni to iparo ni be piny owacho temo mondo mi oyiere jogo manyalo miyo gi paro maleo kaka marino kapok giketo tim moro amora e tim, kosi yiera ni yiero ji to jogo mantiere kod weche manyalo konyo bero sectors mopogore tiweyo tengi. Adwa duoko penjo mokwongo. Kane wachako noluonga Kenya Institute of Education. Kindego na wuoyo gi miluongo ni DALK. To ne wawuoyo weche mag talent and giftedness. Manene, the current Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, Emmanuel received the first anthropobiometric machine 2012, Hilton Hotel, Nairobi, March 30th. Motera mabido KI mameko presentation modonjo ne jite.
Professor Douglas Odhiambo noloso committee matin mondo ti koda mwaketo in that committee kaka odwa infuse quality in the learning process, objective mane itimo godo gino kane wa line it to the 2010 constitution. Joma noketwa go nogo na mesa e boardroom ka wacho na anadong chien idea na no ber to konya neno light of the day kane man mbele jene gitemo wacho na niya ana daktari mose somo mobedo daktari kata higni 10 kasoma soma matimo research go kora dog chien gin gidhi ng'eyo gima ng'eyo no gi wik achiel. Jogo ng'e moko nodhi mobedo PS bang'wa kuma nwawuore no. Koro ng'ama nya paro ni naonge ne antiere to ne wadagi ng'wech midhi godo ma is not with plan emomiyo ne jok mane ok dwar timo gik moko nikech jomoko neno pesa mbele. Wan wadagi ni wadok chien. Mano aduoko godo macha. Mar ariyo eketo joma wigi liw mong'eyo gik monego tim otegemea leadership mar country. Nitiere nyaka leadership mar country nyaka bed ni otimo basic research. To e Africa ok watim gigo kaka dwarore nikech kiketo committee ni imiyo pesa gidhi chame pesa. Kori inyaka rier mana jok ma may be politically correct or something else correct. To nitiere moko ma onego mul nikech gima biro bang'e e gik mwanenogi. An okanya yierora kenda jotele ema yiere monego ng'e joma experts manyalo loso gik machalo kamagi. To gima wanyalo timo kaka nafas monwang'o mobedo godo e TV ni wanyalo temo mondo wachi mondo ji owinji kech an Kenyan by birth kaka moko. Kata ti America kamano kata timo international research watimo gi mondo mi okony piny to moloyo okony pinywa. Omiyo nafas mar media golo ni kanitiere joma nigi wang'gi joma nigi itgi ma paro ni gima wacho no nyalo bedo gi sense ginyalo kawe. An very ready abiro nyisogi gimiluongo ni original thought process. Professor nitie janyuol mondiko kawacho kanyo ni to kore miyo chunye ogore otim nang'o? En gimoro achiel onge gimoro amora mosekethore e Kenya ka. En mano wasebedo gi delay machiegni higni 10. Gima rach ni nitiere nyithindo mathindo e iye kanyo. Kipenjori king'iyo nitie gik moko ni gabed kata professor muda wachni. Sani king'iyo Kenya masani itero nyathini wacho matiek masters to duogo rengo peng kuomi. Mwang'iyo mineno ni CBC ni kata in king'iyo ok ochuno ni muda bed professor muda wachni. Iluonge yes ni CBC seriously. To ineno school moro nitiere Kitui kucho gichiegni chome e pap. To ken school kende chiegni 3/4 mag school man Kenya chalo kamano. Mano bende inchi matayari e gik ma madam ni etemo penja ni nitiere gi technology mag kiango masani. Think the entirety of it tidhi neno gik mawacho no. Nikech serikal ok en mar jomobedo selected. Serikal en mar jite. Emomiyo ni kelo gimoro step wise kamano makoro ji koro campaign bedo ni ya. One kaka sikunde. One kaka counties. Wagolo pesa mar budget. Nikech learning process wadwaro mondo wabed gi quality matrices. Number 1, wadwaro equipment ma test nyithindo. Nyathina ka donje school tadwaro ng'eyo e higni 20-30 mabiro nyathina ni nyalo bedo ang'o mondo miyo ka koro somo
to wang'eyo Erokamano. Erokamano. Bedu ng'eyo e piny masani ok ochuno nyathi mondo some e skul achiel. Erokamano. Ka wawuoyo kane joko riyo CBC kaka nonego bedi, nyathi nyalo bedo e skunde kata 3 kata 4. Erokamano professor. Nikech skul ka skul nigi strength. Koro nyathi kosepim tindiko ne report, to gima important indiko ne gimiluongo ni learning prescription. Koro nyathi dhi according to prescription. Erokamano professor. Koro waloso skunde. The language clinics, the numeric clinics, chalo ka ng'ama loso pharmacies ma kumi ber nitiere e kumi dhi iyude e tiegro. Ni loso kendo somo ma outside the school. Erokamano. Emomiyo wachuno gini stadiums, theaters ne loso. Nikech nitie gik moko te ok disom e school. Erokamano professor. Mane mabidhi build the whole child. Mane gik mane wapango. Ok maneno gi. Ngini sawa sema wawang wanyiswa ni to nyathi man gi lep mamit mwalimu jal penyo ni odhi oter nyathi kanyo mondo pim kan gi lep mamit. Second adek. Ne nyathi kan tiere gi lep. Kidwaro mondo otim ni nyathi awinji kare. Duoka mano mondo atiki. Kidwa mondo tim ne nyathi assessment. Mar lep mamit ni wacho cha. Lep Nairobi. Aha. O mara lepcha e nyathi man gi sensitive lep. Assessment wan gi centers auchiel e Kenya. Wan gi Eldoret kamoro miluongo ni Tarita Center kama wan assessa nyathino. Wan gi Nairobi Ngong Road, Family Bank Dagoretti Corner, 6th floor, inyalo nwang'wa kanyo. Mama Grace Onyango Social Center Kisumo inyalo nwang'wa. Inyalo nwang'wa Makupa roundabout Mombasa at the Lutheran Church kanya nwang'wa. Inyalo nwang'wa Nakuru at Christ the King Cathedral. Kuonde go nitiere machine. Erokamano. Mapimo gigo. Erokamano. Kidonjo kanyo ibiro nwang'e okuta. Gima biro buogi jodongo te mane Kenya ka jodongo muneno ni leaders go. Ubiro neno pichni gi kanyo gisekonyore gi nyithinde gi te. Nyaka nyathi malewe no ubiro neno kanyo. Minwango mini gi contacts gi te. Erokamano professor. Ibiro nwango kadho kanyo nyaka Afrika te nyaka dunia mzima. Erokamano. Mose benefit. Kora mgajuan kanyo Professor Humphrey Obora jalo nyoche mag somo wase bikendo wangado thuolo kata kamano yiena molalo kanyo. Erokamano kum kejera man piny ngali dia okay. Yoriti masari.